Odhiambo machielo, odhiambo mar Jumapil, dwe ndalo 28 dwe mar Ang'wen 2024. Twak marwa mar Ratiel chakore sani nyaka Ramogi. Odiochieng' ma kawuono wadang'iyo mago motudre kod weche mag dongruok kod ka diponi nitiere kaka both moro osebet, kaka inyalo rie both manitiere nyaka Ramogi. Ka wang'iyo tinende ma wawuoyeni, masiche osebedo e apaya, masiche osebedo nyaka e kor lwasi, to bende masiche pod medo bedo ka koro sani kelo gi kod koth ma medo chwe e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ma emomiyo odhiambo ni nyaka Ramogi abiro ka kod jorieko mondo koro wang'ade rieko, wang'ade paro, wang'ini to gin ang'o gine ma nyaka tim, jomage monjo bed ni timo ang'o, to in bende ting' mari kaka japiny en neno ni waritore kendo wageng'o minyalo geng'. To moponi ok nyal geng' ahinya, ma samoro dwaro ni mondo ket okenge malach kaachiel kod mwandu e iye, bende joma owinjo bed ni timo mano otimo mano. Mano emomiyo odhiambo ni yiena mondo mi arwak wenda mwadago kod mbaka. Masiche, diponi nitie ng'at maninde tich, koso en mana gima timore. Ng'ama ninde tich ni ok ochuno mani en jatelo kende, kata mana japiny bende samoro nyalo ninde tich. Kama ninde tich ok mana ni omiyi gimoro, to inyalo ninde iti, samoro bende ok inyal go kwano mapiyo mondo igeng' gima nyalo kelo ni midhiero. Mano emomiyo wan kae Ratil nyaka Ramogi, kawuono waketo chal mar piny e Ratil gi gik mamiyo samoro piny koro ogo tik gi jek. Odhiambo ni arwak wenda an kod Dr. Mark Matunga kaachiel kod jaduong' Michael Ogola bende wan go e studio ka nyaka Ramogi wagoyo kodgi mbaka. Machiegni uru e Ratil, Dr. Mark Matunga kaachiel kod Michael Odhiambo. Daktari kachako kodi kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ka wachako twak marwa. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' duto kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo mondo mi wabi wapim weche mokwako piny kawuono. Erokamano. Machiegni Michael Ogola. Erokamano. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' duto kamoro amora ma gintie kendo aduoko erokamano kuom bedo kodwa kaka kawuono. Machiegni. Wachaka uru nikech thuolo be oseringo, weche bende nitie mathoth. Gik matimore tinende ni wanyalo wacho ni gin both chal mar piny koso nitiere ng'at ma ok tim tije. Dr. Mark Matunga. George, nitiere weche ariyo ka. Mokwongo nitiere gimiluongo ni accident ma timore. To bende nitiere gik moko bende timore ma chal ka gima en both. Accident en gima timore, en masira matimore e yo moro mana ok nyal geng', to bende mana ok nyal paro. To nitiere moko bende timore e yo mane inyalo geng' kane ng'ato paro motegno. Mokwongo yiena mondo mi akawe thuolo ni akel kuyo na makende ne oganda man Gwasi kuma ngima olale. Kawuono ji 3 notho kuno. Sindo masira nitiere. Aora Malambwe bende oyiech. Magi gin gik mokel kod koth manochwe mang'eny mokalo kaeto ok chocho weche mag wuoth, to kelo nyaka ajali miluongo ni accident ma ji thoe, gwen odhi, diek odhi, jamni mathoth, dhok gi rombe. Miyo kuom masira motimore go duto, moko bende otimore Siaya, watimo mos ahinya ne motimore. To wantiere ka mar mondo mi wago mbaka ni to ere be ok en kata mana mbaka, chiwo ratiro ni to ang'o mowinjo tim kata ang'o manowinjo timre. Erokamano nya Mike Ogola. Apenjo penjo adek donge. Apenjo ni dipo ni ng'ato both. Dipo ni en chal mar piny koso nitiere ng'ama ninde tich. Chaka kaka ni chake cha. Mokwongo amba ter kuyo na makende ne jogo duto mawito jogegi masira mar piny. Aneno kolande ni koro gi jochopo 90. Manyiso ni families molo 90 nigi liel kawuono kaluwore go ula madhi mbele Kenya ka. E penjo ni adek, be nitiere ng'ama ninde tich? Yes. Nitiere jogo monego bed ni nyalo konyo geng'o gik madhi mbele gi moko timo kamano. Be nitiere gima natural, nitiere motimore atima mane ok nyal geng', mago be nitie. Mano be nitie nikech pi mochwe sani be kineno aka jolony wache en beyond normal, almost 150% mokalo normal kaka ne ginyalo paro ni koth biro chwe. Koro nitie jomo ninde tich, nitiere mane ok nyal geng' mabe timore sani, to
jomonindo be nyaka jopiny be nitiere mok kawo responsibility margi. Okay. Wachako gi sirikal kata jopiny be nigi makor ka korgi. Yeah. Owuoyo kuom masira. Sani nyithindo dhi out school kochakore kiny. To e masiche mag apaya, ka wang'iyo masiche mag apaya kapok wadonje mag pi, mano timore chien ka. Kata mane kinde manyo nyithindo loro ka koro ringo dhi e mier. Niyudo ka moko kuom joma noyudore e masiche gi gin nyithi sikul manoroiko moko wuok e skul kane dhi e mier. Sani koro giwuok e mier gidok e sikunde. Ang'o ma koro nyaka tim? Dipo ni nitiere okenge mage ma nyaka keti, Dr. Mark Matunga, mondo wane ni masiche mag apaya gi ok gimedo dhi nyime kaka nyoge dhini. Sani koro timore kinde ma koth be koro jiwore. Sama nyiloro skunde cha, koth ne pok ojiwore mochapo kama entie sani. Koth koro jiwore. To masiche njo timore mang'eny ahinya. Ang'o ma koro nyaka tim sani? Jo Bati, masiche mag apaya gin tieng' nyadidek. Kaluwore gi gimomiyo gitimore. Mokwongo en makosa mag jok magero yore. Madiang' awach ni engineers ma design yore kendo gero yore. Yore wage nitiere kuon moko moger ma bende kata king'iyo en ikale ni Nyasaye moteloni ni ikalo kanyo. Nitiere kuon moko mantiere rido ma en kori ka intiere tiwuoro ni be kani ang' nakal machop lokacha. Mano nyiso ni design mar yo en makosa. Nikech king'iyo e pinje masewuothe gi te, kata en got manade, godno ipayo maketi kaeto kacha ibugo to yo biro malo. Koro kobed rido ma en holo makata ka break okethore gari, to koro uno chomo mnaora. Nikech mano gin kuonde ma wanenoga miwacho ni uluonga ni black spot. Makoro ji wacho ni en ni kanyo nitiere jochiende moko mantiere. Onge jochiende mantiere. En design mar yo e makosa. Mano en gima nyaka wang'i ni jok ma design yo timo nang'o. Yes. Mano namba achiel. Namba ariyo, wabiro kuom derepe. Ka in dereba mar mtoka mating'o oganda, we mari mar ng'at achiel cha, mating'o oganda, nitiere chike miketone mamalo moloyo chik ma iketone mtoka mating'o mana ng'at achiel, mari mar private, mar binafsi. Chuno ni derepego nyaka migi tiegruok mopogore. To gin bende nyaka gibedi ni giriembo e thuolo mowinjore, ma ok oriembi kata kool to pod oriembo. Nikech kata ka in ng'at achiel e mtoka, seche moko iriembo mine kiol, kanyo owinjo bed ni iywa mtoka bathe, iling', kaeto ichako igamo muya. Koro kichako, nikech nindo nyalo ayuola wang' nyalo ywayi dichiel, to kamoro en kar kona, mano ing'e ni isekelo ajali. Nyiso ni jok mariembo mtokni mating'o ngima ji mokalo achiel nyaka ketnegi chik mowinjore, to derepegi bende nyaka ketie kiwango kata mar tiegruok mowinjore mondo mi kik gibed ni gilalo ngima ji. Mtokni miriembogi bende nyaka bed ni oritgi maber, itimonegi thorough checking. Inyalo yudo ni mtoka en mtoka ma Nairobi kaka dhi Kisumu kata waka kodhi Migori, en kamano service moro michako ne malong'o mamiye clearance ni en roadworthy onge. To ringo kuom higa achiel. Mano bende problem. Kata mana mtokni mag sikundegi. Yes. Bende iyudo ni ok timnegi service maber. Ni service kotimne mtoka mating'o mar skul, itere, iloko oil, ichange oil, kiseloko oil, to ni mano romo. Break bende koyud ni mago pod ber nyalo ringo, iweyo kamano. Owinjo ket chik motegno. To chikegi bende nitiere. Mana ni owinjo bed ni sirikal keto manani kuom wechego. Koro atieko kawacho ni mokwongo en design mar ndara. Ma engineers wa mantiere Kenya ka ginyiswa gimomiyo design mar ndara. Kata nyaka design mar ndara manyoger moger gi gine ni iluongo ni expressway. Nyopong'o lokore yawo. Mana chiegni kawo yedhi wa man godo mfangano mondo akel nu Nairobi ka uring godo ndara ka nikech koro pi kawo everywhere. Yes. Manyiso ni design mar ndara is part of the problem kuom engineers. Kaeto gi ritruok mar derepe, to girito mtokni, to giluwo chik. All right. Ogola iparo nade
gik ma daktari wachogi kaachiel kod samoro miparo ang'o gini manyaka tim mondo wageng' masiche mag apaya nikech abro penjo wach mar jok mowinjo bed ni koro kawo ting' mar timo ma. Apaya kiloso kaka daktari wache, design mar ndara bedo ga approval steps. Nitiere joma nyaka approve ni gima uketo nwa gero ni be o meet standards mag yo monego ger ka. To kosebedo approve kod kichak gedi, sama gedo dhi mbele bichak itimo kaguzi maka pok yo bedo handed over notieke. To nyaka ng'i quality mare ni be ni yo moromo tiyo godo Kenya ka. To mago ok timre nikech licenses mag approvals go ji oloso gi mana ni gin revenue generating activities. Gin gik ma sirikal tiyo go mag choko ushuru tu. Owenga matiyo kodgi mondo control excesses mag joma design ndara. Koro ndara wago biro design maricho mang'eny kabisa kaka daktari wache. Yo mano ger ma expressway ni noting'o pi kabisa. Ten meno apano gere gi jolony e yo man malo kabisa. Kiwe mano, Thika Road. Ne waneno pi makoro tinge magolo pi oko e chuny ndara. Mago be structural issues mag design ma joma no approve yono no kata kane gichamo mit bilie kata kane ging'ado gimoro kuom ndara no gin mang'eyo lakini ne giloso gi marach. To mar ariyo, sama pi nie ndara nikech adwa we about safety issues mag ndara, road safety upogore matin. Sama pi nie ndara nikech ma gima ko nego jowa sani. Ji choncho ma pi tere gi pikipiki modonje iye mogore piny motho. Tinga chaka ng'wech gi ji 10 wiye ka ji nene ka ji mako video ne modhi monyumre monegi ji 10 go te. Mago carelessness mag raia sie matiyo gi pigo. Lakini kiwe raia, sirikal be nigi chik mar tij sirikal maduong' e rito mwandu gi ngima jopiny. Onego be ni gi make sure ni ngima jopiny oriti seche duto te. Sama koth chwe ni ging'eyo ni gima chalo kama dhi timore. In fact, sama yo chako bedo gi jam, ma koth chako dino ji 6 hours, ji bedo go ndara. Onego be ni sirikal osekawo gino ni gino serious. Mondo polis odhi ong'e ni gik ma ji timo ndara go beyo. Koro sama pi ochopo ndara kaka nano ka sirikal nyalo golo polis ma chunge konde te Nairobi ka kirito maandamano cha. Ka polisi nyalo rito ndara kamano ma konde te ma pi nitie onge ng'ama oyiene kale. Kodhi wach ni yoni is impossible to chung nyaka pi no rum koki yienu kalo. To ngima ji mang'eny biro bedo saved. Otherwise ka sirikal kodonjore wach no to kata otieno ma kawuono ibiro neno ka video kinjo moko nokalo pi ma pi ochako yweyo kendo. Ogola wuoyo kuom sirikal ahinya, Dr. Matunga. Ting' ni en mar ng'a? En sirikal. Sirikal ni en jatend piny, sirikal ni en jatend obila, sirikal ni en jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth, koso sirikal ni en ng'a? Nikech ogolo temo wuoyo kuom obila. Onyalo paro kowacho wach mar expressway, kata mana Dubai nyicha ni pi opong'o. Ma to ji wacho ni en ang'o manotimore, to Dubai gini pinje ma koro iwacho pinje ma jomoko wacho ni koro mae polo kidhi Dubai, jomoko wacho kamano ni koro mae polo ma ok owinjo bed ni nitiere gimoro amora motudore gi gima nie piny matimore kuno. Ang'o matimore? But asewinjore ni nitiere gik miluongo ni accident, masira ma ok nyal geng'. Mano to timore everywhere. Ma kata nyocha noyudo kana na Washington DC. Kane meli moro ogo daraja, ma daraja otur. Iyudo ka systems moketi kane meli no chiegni gwe daraja to noseor signal ma sirikal ogeng'o ji mane dhi idho wi daraja. Within a thuolo matin kabisa, ne en dakika 7. To pare dakika 7 no osegeng' jomoko kocha ma jok mane oyudi wi daraja apani ok kal mtokni 6. To ne ji nyalo hinyore miche gi miche. Manyiso ni nitiere gik moko, nitiere atua ma sirikal nyaka kaw mondo okony ngima dhano. Iwinjo? Kaluwore gi kaka ajali nyalo bet. Nikech meli no nodhi motuomo daraja, ma daraja otur. To ma daraja ma en almost kilometers apart. Motur molwar ei pi. To ne okony jok mang'eny. To ei Kenya ka, chuno ni nyaka iluongo ni NTSA. Yes. Mano e tichgi, kata kapok ichopo ir polis, mano e tichgi mokwongo. Mar ng'eyo ni to ang'o mowinjo tim. Ineno kaka gichando wa seche ma wariembo matek cha. Owinjo bed ni gikawo thuolo mamalo kabisa
jo NTSA mar ng'iyo hotspots kuonde ma pi nyalo timang'o nikech gode gi ging'eyo ok gin gik mokia wang'eyo ni got ma kama gologa pi ka koth ochwe mang'eny to pigni timang'o dong nitiere kamoro kacha mayu wang'eyoga ni pi biro ka malo gi chuodho mang'eny to timang'o kalendar koro en gima wang'eyo ok en gima wakia kidhi Lambwe Mathurwa entiere aora moro kanyo mwang'eyo ni ka koth ochwe mang'eny to obro timang'o obro muomo kata makoro ineno nyo omuomo Gwasini ok en gima wakia manyiso ni sirikal nyaka kaw atua mambele mano ministry mar roads kod transport nyaka kaw atua mambele mar ng'eyo ni gima kama nyalo timore jowuoth bedroom motang gima kama nyalo timore jowuoth bedroom motang gima kama nyalo timore koro gigeng'o ji chon miyo gik moko manyo timore ma wan koro wakawo video to ni ng'ato dhi gi lori to waneno mana ka ginyumore ang'o ei pi gidhi mago gik mane sirikal sasa mwaseneno ni pi osebiro mong'ado kanyo winjo bed ni sirikal mapiny local government gi jokiluongano marshals ka moko ma bende chandowa e chiro ka mago bende waketo mar nyiso ji ni ka sani koro kal dong ineno ka bunge ma Thurwa nyiso ji ni kik timang'o kik kal kanyo to gigi te ng'at ma nyaka timgi the back stops kod sirikal ma wan waduto kata wan bende wan jowuoth nitiere migawo ma bende nyaka wakaw ma kokweri ni kik idhi to kik idhi an dalawa nitie aora moro kanyo ma koywak nyocha noywak chieng' Friday ji ok kal tibiro yudo ka jomoko temo yore olonyo wuoche obano long otimang'o oyore to kanyo ema aola bro timang'o koro wan bende kata kokweri ni mondo mitim goro kata ka sirikal pok ochopo kanyo kineno ka pi osewuok to we dhi nikech inyalo dhi michweri makoro kata wuodhi no ok dichopi. Alright. Ogola sirikal ma owuoyeni atemo penjo ni ng'en ng'a hie kasto mar ariyo ere kaka samoro weche mag siasa gi mibadhi otudore kanyakla achiel e thiro gik manyalo miyo wageng' maseche mabiro gi sirikal ma Kenya wan gi level ariyo wan gi national government motelni gi ker to gi county motelni gi governor koluwore gi NTSA kaka NTSA mochung' ne ndara National Transport and Safety Authority matiyo under Ministry mar Roads. Minister mar Roads gi Transport iyiero gi President kendo gin te gi serve at the pleasure of President. Manyiso ni gimoro amora modhi marach gino dhi chung' mane dhod ker sie. Onego bed ni onyalo penjo gi omiyo mano dhi mbele kendo gima kamano inyalo geng'. Koro kiwe mar President e county ka be nigi systems magitiyogo. Licenses michiwo mag gedo aoyaegi jomodhi okawo udi ogere chunya aoragi mago county government gin magi gichiwo license mag gedo to gin gichoko achoko osuru ji bira ng'ato bira nadhi gero ot timiye mana license kumodhi gedo ng'ama odhi ong'iyo onge approvals koduogo manyo approvals jogo chako approve to wachako dhi chaka gedo kato gidhi giweji e chunya aora to jogo dhi thote magi criminals in fact joma approve gik mamiyo ji dhi thogi ndara migero marach madhi nego ji udi migero kuonde maricho madhi nego ji mago criminals e government to jatend sirikal onego bed ni en mong'eyo joma tiyo offices go mako point offices dhi marach to nyalo lokogi kata nyalo ng'iyo kaka konyo jopiny e weche machalo kamago. Criminals kaluwore gi dho Michael Ogola planning kata mana bombe makoro wach ni ichiwe license ma joma gedo gi ang'o mwinjo bed ni timo mondo magi koro tiek chuth nikech ka wang'iyo masira motimore Mathare nyen gimo poji seche mag otieno ji bedo maonge kod nyalo mar konyore ahinya nikech samoro mudho lil samoro stima osedhi olal pino bira nyora oingo ji tindo ka samoro nitie ng'ama nowinjo bed ni geng'o ji mondo kik ged kata kama samoro kama ji ogede to ochiw license mogedi ma approval obet mibadhi siasa gi milum pesa ere kaka osebedo ka inywa piny bati ng'eni tina luonge ne nyang' nikech nyocha wachamo kode nyang' gima timore mana kogolo wacho
thothne en mibadhi. Thothne. In fact, emomiyo bende ok winj kata ka blame contractors. Nikech in contractor, osemiyi BQ, omiyi chik mar kaka yorni owinji ger, kaka odni owinji ger. Timiyi contract mar $1,000,000 mowinji tim go tijni. To ewi milion ni pod inyisi ni mondo mi idwok, iwar wiye chiegni madhi mana nus, mondo idwok ne ng'ama miye omiyi contract. Kae tidong' gi pesa moro matin. Koro in idwa timo ang'o? In idwa thecha mondo kamaka ni yo ni kanyo kata ni oger gino. Koro iyudo ka safety mowinjo bed ni iketo e kit gedo mar ndara kata gedo mar ot kata kumigere ot. Mano makosa mabiro nikech mibadhi. Entiere national government, entiere county government. Kendo kuondgo te an awachoga ni kane watimo devolution ne wa devolve corruption. Onge gima ne wa devolve kata chiel. Ne wa devolve corruption. Mwagolo malo ka to watero piny. Momiyo bende ji pod hinyore malo, ji pod hinyore piny mana nikech mibadhi. Ma jogo winjo bed ni itero e court. Nikech pinje maoko ka masira bila no timore e gimiluongo ni out of negligence. Negligence yan ka ngogi dhulu an ng'e mana gi Kisuba. Ma ni kalore gi nyawo mar ng'ato, kalore gi galruok mar ng'ato. To moko bende ok en kata mana galruok, en mana maundo mitimo gi wang' teko. Ikawo pesa ni odhi kama ne winjo bed ni gero yo mita makama, en koro keta gimothechore, kaeto portal dibet kanyo, aora kabiro ywayo, in kia koni gi mtoka, inyumori e bugo titho. Yes. Kuond moko e pinje moko, iyudo ka jatend migawo, minister mantiere ministry no, resign. Nikech gimoro timore, to en otimore kaluwore gi negligence mar chakre engineers mana nyisi ka jok machiwo license mana wacho ka jok matimago. Jogo te owinjo bed ni either gi resign kata itero gi e court kaluwore gi negligence. Ka ogolo gimoro ni ngima dhano olal kata mwandu okethore. Mago timore. Owinjo bed ni mago timore e gik mineno ma nikia ni mach owuok kama nade. Mach manyocha nowuok e Mbakasi cha. Sani ng'e ni bende koro ji wiji dhi ka wil kode. Pi manyo tero ji Madhare, moro tero ji Kitui, sani walokore ginene pi ma koro tero ji Gwasi. Ikiny bende kamoro wanachiwo gi wach machielo. But kapok atieko, kamoro ang' ni ng'ada. Kiny nyithindo dhi e skul. Mato an awacho kaka Mark Matunga, mondo mi jonyuol te gi nyithindo te uwinji. Ka koth ochwe ma aoche moko ywak, kik igol nyathini nyaka dhi e skul. We mondo bedi. Nikech kanye koro kubro chako ywak ni nyithiwa no idho mtoka makama kata no tinga piko makama ta ja piko ne dwa ng'ado kode gine ta oro dhi. Sirikal saidia. Sani to koro mi awacho ka piny pukuru. Ka koth ochwe ma uneno ka pi okuot, kik nyithindo odhi e skul. We mondo nyathi obedi ka en nyathi ma ng'ada ora. We mondo obedi mondo mi kinyne ka pi osegi dok piny e koro kodhi. To ka koth ochwe ka gisedonjo e skul, jopuonj oketgi e skul nyaka pi dog piny e koro ka gitim ang'o. Kik ketgi ni un koro osegonyu koro dhiuru dala. To nyathi dhi dala to dhi odonje ajali. Magi gin nyithiwa matindo tindo ma ok ong'eyo ni pi chal nade. Wang'e anena wachno. Ang'e ni sirikal wach nyithindo dhi e skul, nyithindo to dhi e skul. To ka koth ochwe, nikech kodhni sani chwe e ngas mamalo. Atieko ka wacho niya. Yes. Sirikal koro nyaka ti gi lony masani. Nikech an bing'e ni an weche na gin weche mag mbui mag kompyuta. Yes. Lony masani manyalo miyo sirikal ng'e ni kiny koth nochwe marom kama, to nokel pi marom kama. Miyo japiny tang'uru e area makama. Nikech nyocha chieng' Friday, koth nochwe e Homa Bay County mangima. Koth ma kade itiyo gi lony masani, ma itiyo gi gimiluongo ni artificial intelligence, kata itiyo gi computer. Owinjo bed ni ng'eyo ni kiny koth dhi chwe Homa Bay.
ok moro miwacho ni kiny kia ni kor lwasi nochal kamano. No, mago sani ok gin gik makoro wanyalo tiyogo. Nitiere teknoloji minyalo ng'eyo ni kiny sama kama, sa 3 okinyi, koth nochwe nyaka sa 5 to biro chwe kiwango marom kama. Kaeto koro jopiny ng'eyo. Mano gima nyaka sirikal chak tiyo godo sani. En hayo maber ni ambeda sekawo thuolona mwabedo gi General ginene Colonel Charles Owino ma en jatend emergency response. Ma nyise ni teknoloji ni nyalo konyo kama, nyalo miyo predict ni kacha aora bro biro kama, nam bro kuot kama, ginene bro timore kama. Mago gik mantiere manyaka sani koro sirikal kaw kipawa mambele mondo migiti gi lony manyasani. Erokamano, aparo ni ber ka koro sirikal chako ng'ado gi rieko weche mag lony manyasani. Ogola, jatend migawo mar weche mag wuoth kawuoyo ahinya sama masiche otimore, iwinjo kiwacho ni waketo pichni mabiro mako kako ringo kaka joriembo nyiso ni ging'iyo weche mag speed ahinya. Pok owinjo ka giwuoyo weche mag physical measures machalo kaka signage, ndiko ni kaka koro ichope owinjo bed ni bedo kama. Iwacho ni wadwa mako nikech giwacho ni you already criminals. Un joma useketho chik, koro un wadwa mako, waketonu gima menyu. Ka ok ong'e gima piny ma ji ringeni ma samoro nyalo miyo ng'ato bed motang' chon. Ang'o matimore? Dipo ni en wach mar PR kata gima ilombo godo wang' ji. Ang'o ma nyaka koro tim kae? En jatend migawo gihera pesa mokwongo. Nikech gik ma gikete focus gi en mas solo ne sirikal pesa. Dhi maki mondo ibed charge mondo ichiw pesa. Ema chando gi ahinya. Kiringo matek to wamaki. Ka gachi onge gi license to wamaki. Wagolo license ugo te uchako apply manyien. Gin mana gige tugo. To ka ng'ato mako ne kata problem maler, nan chano ka gidwaro gi Larry Madowo e mbui. Ni kore Jomo Kenyatta International Airport chwer. Maki me kodi gi wach. Ni mano iwuoyo ka ng'ama odak oko. Kenya chalo kamano. Like minister kende ok oyie mar yie ni makosa ni ka gino nengo losi. To ok en minister kende. Ene sirikal mangima. Sirikal mo an godo mar UDN Kenya Kwanza ni. Kata ka po koth nochwe, ndalo moko chien ka ne nyaka jo department mar koth nokono ge ni koth dhi chwe. To gipo mana ha gilano ni Nyasaye ogolo koth koro onge. Piyo koth ochako chwe. Gik mikono gi kata advice go be ok gi listen to. Ok gidwa winjo gi. Mangiso ni attention margi editop Kenya onge e konyo ngima mar dhano ahinya. Nikech Nairobi kaka koro ji osetho mang'eny. Ndara pile koth nego ji. Koth chwe pok ideno ka jo roads koro chiwo advice kaka gijachiwoga. Nia sama kama ndara ni nigi pi aeuru, kama aeuru, kama mago ok gilu. To kichako wacho ni ndara gi richo, pi gi nego ji, to gimaki mana gi lweny. Minister wuon Murkomen wasenene kodwakore gi weche machalo kamago. Koro government nyaka kuong yied responsibility margi en rito ngima mar japiny to gi mwandu mar japiny. Koro gimoro amora monego gitim mar geng'o masira manyalo kawo ngima mar ng'ato onego gitim mbele. Tada wacho gimoro e government kata kaka Nairobi County Government onge city manyalo bedo run ka onge gi master plan, mar sewerage system to gi development plans. Ok inyal run a city ma ok nyal fwenye ni yo ni onego bed nogere kama. Ot ne ok onego bed ka onego wene aora. Kigero airport onego bed notime kama. Ka ok master plan no lu e gero gik migero e kamoro amora e Kenya ka, to masira manyaka timre. Nikech nyiso ni ji timo gik moko e tok chik. Ika ot tigero, ika ndara tigero, kama igere ndara no igere matin to kale i aora, kama onego bed noting'e kata malo to kiting'e malo. Koula biro kala chuny ndara kanyo gi pi mang'eny, ywe ndara no te jomo yudo bedo nego. Ji ok lu chike mag rito ngima dhano. An gi dakika, okay. Dhanda bende nyaka rit chik. Nikech ineno ka thoth ajali matimore. Kata bede idonje gimoro mineno gi wang'i. Kiseneno ni pi opong'. Pi opong'. Kata bede ndara oger kata ok oger. To tiye gi wi ni ka nikech thoth jogi bende ikwero. Mano kwa weyo wach ajali. Kech ajali ten ajali. Thoth jogi bende itimang'o. Bende ikwero. Sani kaluwore gi masira moseyudore
e Kenya mangima. Kech koro dwa chando ji. Jok ma masira ma ute gi osedhi, mwandu gi odhi, miech gi odhi, koro chuno ni dak kuonde moko e skunde, moko nyoch neno kata mana yo Malindi, dak e skunde. Bro chuno ni sirikal nyaka many negi chiemo mondo migi. Kanyo bende koro yudo ka kanyo kuma koro ni penja wach siasa. Yes. Kanyo kuma siasa donje. Nikech chuno ni nyaka sirikal kaw chiemo ter ne ji kuonde kuonde. Ibro winjo kiwacho ni oyo ni wan chiemo no mchele no kochunowa. Mago gin gik miwacho ni ikelo no mana mchele. To ma en ajali makoro yudo ji. Sani wabro kwayo ni nyaka sirikal kaw chiemo oter ne oganda, sana sana oganda mapio omayo mwandu modhi kuonde modhi. Chuno ni nyaka sirikal ter negi chiemo. To jopiny bende obede gi wich moro ni ya wegi moro ni mchele achela kata oganda. Mago gin gik manyaka bi mondo mi ji ocham. Ok wanyal bet ni wan wakuno sate to watiyo mana gi kit siasa moro mar wich teko ni mchele no kata obedi to sani nyaka wakony monyalo konyo. Anyiso sirikal ni mondo mi okaw chiemo oter ne ji kuon ma ji sani nigi midhiero ma sani pio kelo. Jomoko paro ni mchele no idire e wach moro, gide wach moro. Onge mago to yuma weri gi propaganda. Propaganda awacha penja jomoko paro. To ke ma wacho ni mago propaganda. Nikech sani ka koro piero tero ji. Obiro nitie moko mobiro mag masira, nitie moko mobiro kaluwore gi nyao mar jomoko. Yes. To kosetimore to osetimore. Koro sani an gima nyaka tim en nyaka ajiw sirikal omany pesa, omany chiemo, oter. Wabunge gi CDF bende gimbe gimany pesa no, gimany chiemo, gimany kaka inyalo gerne jogi ute, gimany kaka county government omany kaka ginyalo rekebisha nikech gin ma gichiwo licenses gi be ok chiw gi national government. Kada beda ni national government nigi makosa one way or the other. County governments kamora mora ma gimoro timore. Adwaro neno ni weche motimore Gwasi, motimore Sindo, motimore Lambwe. Aneno ka Malambwe MP marwe Molose. County government osetime yango. Nikech dongin ga gi committees maga iluongo ni disaster management. Disaster management mabende nitiere jok machama misara to gine ma gintiere tiende kanyo. Okay. Dwaro sirikal ma Nairobi. Daktari wewe mochopo ni mondo ji odhi okaw chiemo. An aparo ni gima sirikal onego tim sani en ni ging'i kuonde duto te ma masira ni dhi timore mokwongo mondo gibed gi preparedness. Preparedness en ni ka ji owulo dare utegi to watero gi kanye mokwongo. Bedo ni ji dhi dak e skunde be yawo, it's not right. To kuma gidhi dake no ben kama sanitation ne ber, kose en kuonde mag biro yudo tuoche mag kipindipindi gang'o ginigo. Kato gerne kama ginyalo dake no, mondo ji odage. Ing'eni nitiere disaster types ariyo. Yes. Nitiere joma igolo e genga aore. Ma gito aore mogolo pi owuok e aora, koro nyaka dar gi e genga aore kuma bor. Gini gero kamoro gidhi gidake for a short time, ka pi aora osedok e wang'e to ginyalo dok e utegi. To nitie joma odak e wang' aora, ma gito nyaka dar gi dala chuth, ma kanyo ok onego giduoge. Nikech wang'e maber ni sasa pi chuduogo, pi no dhi negogi. Koro mogo ka sirikal onego tim te to jomo odak e wang' aora gi odargi okonygi kama ginyalo dake to kik yienegi giduoka. Ng'ato kodak e wang' aora dong ong'e ni ma wang' aora ang'o ma donge ma sirikal penjo ni in ka ing'e ni ma wang' aora ma koro negligence ma ok nyiso ni koro aora nitie bati ma seasonal. Aora ma seasonal en pi ok ringe pile. Pi lala nikech piny osetuo, aora maringo kacha oseringo dhi. Koro gi wang' dhano ok bineno ni ma aora. Right. To gi system mar sirikal to kuonde te ma aora no bede designated nitie kendo ging'eyo ni ma wang' aora. Chieng' ma pi biro aora biro manyo wang'e makal gi ji kanyo. Koro geno nego sirikal manyne kama gidhiye chuth. Jomodak kaka Rivatana, ka Rivatana ogolo pi oko mar aora koro odhi odonjo e miech ji. Jogi tetera malo timanyo kama ginyalo dake maber, ikelo negi tent nyaka picha dok piny. Koro ka wachiemo bire, wachiemo ma jogi dwa daktari dwaro. Chiemo to nyaka chiemo. Sirikal kelno mchele. Nyakora mogi
Aparo ni mane kama twak marwa chope kawuono. Daktari osewacho ni wuoye lo jopiny kendo wacho ni gimotimo sani en gini osetimore. Nitie jok ma osedar. Ma en adieri ni jomoko nitie mosedar kendo pi osenyorogi. Owacho ni sirikal koro kata kimanyo yore mamoko to girese ji gi chiemo nikech ma bende gima biro miyo ng'ato nyalo wuok kendo dhi kamoro kata ka koro otere kama chielo to nyalo dhi dak kung'e ni an gima chamo. Nyithindo be nitiere jogi machal kamago. Ogola wacho ni kapo ng'iwa chiemo ni ahinya to koro keto kang' sirikal nyaka koro ti gi rieko mane Dr. Matunga wacho cha mar fwenyo ni kiny to koth ne chwe machalo nade to gwenge mage ma are likely to be affected kata manyalo yudo masira ahinya kata midhiero ahinya mondo geng' jok manyalo hinyore gi sechego ma biro dwaro chiemo mondo tergi kamoro kata kimiyogi chiemo to migi chiemo kores ngimagi. Yakoromo gi en twak ma bende omiyo ogole odok e ita sirikal to in bende japiny bende ahinya to jok ma bende dhi e skul kaka owach ka twak ni ng'i kendo ipim kaka janyuol in gi ting' kaka japuonj in gi ting' ng'ata nigi ting' kik wawe nyithindwa ohinyre sechegi ma giyawo skul mana nikech gologi ni koro dhiuru dala sa oromo kata dhi e skul japuonj biro chwadi. Nyakora mogero kamano ne wenda mobiro Dr. Mark Matunga kaachiel kod Michael Ogola in bende miketo wang'i Nyasaye mondo mi oriti ratilo chopo gi kanyo kech Jumapil machielo oriti masani. Nyinga en George Bati.